Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo awuoye kodi e studio ka. Nyinga pok aloko, an mana Pastor Agustino Omedo ma ja Kisumo Kogony. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okoro Gonda School. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Kanisa na maleme en duond warruok kod chang. Sauti ya Wokovu na Uponyaji e piny Nairobi ka. Ayudore e gweng' mar Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Janeno, erokamano en okinyi ma Ruoth ochako loso thuolo mondo awuoye kodi e studio ka. Omiyo thuon wach ma kawuono ada wuoye wacho ni chuny matuo kata machandore. Mano e thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Wacho ni chuny matuo kata machandore. Omiyo kamoro amora minena, adwa ni ikawe thuoloni matin mondo wawuoye awuoye kodi e wach Nyasaye. Nikech okinyi ma kawuono ni joma nena ka sani, nitiere chunje mool matuo kendo machandore. Omiyo bed ane mos mama kama intie kata in jaduong', kata in kijana, kata in nyako manena, kata in nyathi skul, bed ane kama intie matin mondo awuoye kodi okinyi ma kawuono ni kuom chunje matuo. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, akawo janeno ni akete e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoyo wacho ni chuny matuo kata machandore. Omiyo adwa wuoyo gi chunje matuo kata machandore nikech okinyi ma kawuono ni nitiere jal mokuyo okale wach moro matek. Omiyo chunye, chunye osechandore e wach moro. Omiyo ma omaye kwe, ok onyal nindo otieno, ok onyal wuotho kata kowuotho to oonge kwe dhood chunye. Omiyo adwa wuoyo e chunje matuo. Mano e thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Omiyo muma madwa somo mokwongo, adwa nasom kodi Jeremaya, kama intiere bende inyalo kawo mumbi. Adwa ni bedie matin mos mama. Kama ineno ni betie inena no. Kama ineno ni betie jaduong' inena no kata kijana kata nyako. Adwa ni ikawe thuoloni matin nikech Nyasachwa wabiro lamo kodi. Jeremaya, adwa wuoyo Jeremaya 8 kare 18. Adwa wuoyo muma mar Jeremaya 8:18. Owacho wach moro matin kanyo. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. En aena one sentence. Muma wacho niya, akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Mae momiyo Nyasaye ore e studio ka mondo awuoye gi joma chunygi tuo ok nyal yudo kwe. Mae momiyo Nyasaye okela ka mondo awuoye kodi kata okinyi ma kawuono ni nitiere mama moro mane ok onindo otieno kata jaduong' moro kata nyako kata kijana moro ma chunye tuo kendo kuyo. Wawuoye gi chunje matuo mokuyo ma ok nyal yudo kwe. To kawuono akelo Nyasach loch, Nyasaye man gi teko, Nyasach Shadrach, Meshach gi Abednego. En ka mondo okwe chuny mama moro matuo. En ka mondo okwe chuny jaduong' moro matuo. En ka mondo okwe chuny kijana moro kata nyako moro matuo machandore. Aluonge ni Yesu Rabi. Osiep Lazaro oikore ka. Omiyo ndikono wacho niya, akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. To dhi mbele kowacho niya, ling'uru ane, awinjo joga ka ywak kuonde duto ma gintie, ka gipenjo niya, Ruoth Nyasaye oseweyo Sayun koso? Koso ruodh Sayun onge kuno? Ling'uru ane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Akia ni in e piny mane? Awacho na wuo e chunye matuo, machandore, mokuyo okinyi ma kawuononi. To openjo niya, ling'urane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Akia ni nena kanye, akia ni in Kisumo, akia ni in Nairobi, akia ni nena ka in Mombasa, akia ni in Kendu Bay kata Homa Bay, akia ni in Busia boda kata Kano kanyo, akia ni in Nakuru kata Mount Elgon. Ling'urane, awinjo ka joga ywak. Muma wacho ni akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Adwaro wuoyo gi chunye matuo. Akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Ling'urane, awinjo ka joga ywak. Gipenjo niya, Ruodh Sayun onge kuno koso? Ruodh Sayun onge kuno adier? Iwinjo, akia ni kuyo ka in kanye. Kata in kado, akia ni kuyo ka in kanye. Kata in Nyakach kanyo, akia ni ikuyo ka in kanye. Samoro iwinje ka in e ot kama ibetieno. Ruoth penjo niya, gipenjo niya, Ruoth Nyasaye onge koso? An ka mondo awachni ni kawuono Nyasaye oikore entie. Awuoyo gi chunje matuo. Openjo niya, Ruoth Sayun onge koso? Ling'uru ane, awinjo ka joga ywak. Akia ni ywak ka in e piny mane. Kata in Mombasa. Kawuono akelo Yesu Rabi, osiep Lazaro sune mar okinyi, jal manyalo kweyo chuny moro matuo, machandore. Akia ni kuyo ka in e piny mane. Kata in Kakamega kanyo. Wawuoyo gi chunye matuo. Kata in Eldoret ka. Awuoyo gi chunye matuo. Awacho ni kata in Siaya. Awuoyo gi chunye matuo. Machandore. Kata in Bondo kanyo. Nyasaye ora ka nikech akelo Yesu Rabi, jal manyalo kelo kwe ne chuny machandore. Gipenjo ni Ruoth Nyasaye oseweyo Sayun koso? Iwinjo mama? Iwinjo jaduong'? Iwinjo nyako kijana? Ruoth Nyasaye nitie. Kata kama intiere no, miwinjo ka chunyi oleno, kawuono abiro lamie kodi. Nyasaye nitie. Wawuoye gi chunje matuo. Samoro en tuo misemanyo ndalo mathoth kidhi ka dakteche ok lokre, ma nyalo kelo ni chunyi matuo, kendo chunyi nyalo bedo mool mama kata jaduong'. Samoro en tich misemanyo ndalo mathoth to ok iyudi, ma gima nyalo miyo chunyi bed matuo kendo chunyi nyalo bedo maonge kwe. Samoro en nyathi misemanyo ndalo mathoth, wawuoye gi chuny matuo. Wachni nyalo miyo chunyi bed matuo kendo ionge kwe kionge nyathi. Wawuoye gi chunye matuo kawuono. Kawuono akelo Yesu. Aluonge ga ni osiep Lazaro. Aluonge ga ni sule mar okinyi chieng' jamondo. Akia ni chuny ng'ama tuo nikech kata chuny ka nigi tuoche mopogore opogore. Samoro en kend dichwo misemanyo ndalo mathoth to ok iyudi. Wachni nyalo miyo chunyi bed matuo kendo chunyi nyalo chandore. Samoro en dichwo, samoro en dhako ema isemanyo ndalo mathoth to ok iyudi. Wachni nyalo miyo chunyi bed matuo kendo chandre. Wawuoye gi chunye matuo kawuono maonge kwe. To kawuono akelo Yesu Rabi, jal manyalo kweyo kweyo chuny moro mosechandore. Kata ng'ato nena ka sani okinyi, nitie mama moro manena ka sani mane ok onindo otieno nikech okalo e wach moro matek, omiyo chunye tuo kendo onge kwe dhood chunye. To kawuono akelo Yesu Rabi. Aluonge ga ni osiep Lazaro sule mar okinyi. Wawuoye gi jaber, jakondo mula, osiep Lazaro manyalo kelo kwelo kwe e chuny matuo machandore. Samoro en ot emionge go. Isetemo mondo mi igedi otamore. Wachni nyalo miyo chunyi bed matuo maonge kwe. Wawuoye gi Yesu kawuono. Awuoye gi jal moro manena kama entie. Nikech kawuono akele, en e studio ka obiro romo gi mama moro kata jaduong' moro mawacho adier ni pasta, an ema chunya tuo kendo aonge kwe. kendo an gi chandruok. To kawuono akelo Yesu madwa romo gi chunyino. Samoro en ohala mane ichako to lwar. Wachni ma ikwe. Ok inyal nindo otieno. Omiyo wachni okelo ni chuny mar tuo machandore. To kawuono akelo japuonj. Akelo Yesu Rabi. Jal manyalo kweyo, manyalo kweyo chuny machandore man gi tuoche. Akia ni ng'ama wacho adier ni pastor an ema chunya tuo. Samoro en kong'o manogo ot kata dala. Wachni nyalo mayo ng'ato kwe mar chuny makelne tuo mar chuny. Ok awacho ni tuo ma kawaida. Awuoyo tuo mar chuny maonge kwe. Nikech ok onyal bedo tuo kende. Kawuono akelo japuonj. Osiep Lazaro nigi dwoko. Kawuono biro romo gi ng'ato e studio ka. Akia ni ng'ama wacho ni pasa an ema an gi chuny machandore. Samoro isedwaro ni mondo churi oteri e dhok dala. Otamore. Ma nyalo kelo ni, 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 ne chunyi kwe maonge kwe. Aeto tuo mar chuny donje. To kawuono akelo japuonj. Aluonge ni Yesu Simba. Aluonge ga ni osiep Lazaro. Aluonge ga ni Jakondo Mola. Adende ga gi nying mopogore opogore. Kawuono biro romo gi ng'ato e studio ka ma wacho adier ni pastor, an ema chuny osebedo ka chandore, onge kwe, ok anind otieno. Samoro en tho maneke dala, Uniga ka higa uiko. Wachni nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo maonge kwe. To kawuono akelo Yesu Rabi. Owacho niya, ling'ura ne, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Gipenjo niya, Ruoth, Ruodh Sayun, Ruoth, Ruoth oseweyo Sayun koso? Ruodh Sayun onge kuno. We awach nie mama, we awach nie jaduong' kata kijana kata nyako manena ni Ruoth Nyasaye nitie. Kata kawuono oikore mar timoni gima ne osemayi kwe ma ok inyal nindo otienone nikech Nyasachwa ok Nyasaye ma jamiriambo. Nyasachwa ok lokre. Kata en ka kamoro amora minena entie. Wawuo e chunye machandore okinyi. Momayo ng'ato kwe, mama moro samoro nena ka. Mowacho adier ni pacha an adwa fundo. Adwa wuok e oda nikech kwe onge. Ma nyalo kelo ni kwe, nyalo kelo chuny machandore, mabed gi tuoche mopogore opogore nikech kwe mar ot onge. To kawuono wabiro lamo kodi Nyasaye. Awuoyo gi jal mawacho ni pastor, adiera ne ma chunya chandore. Samoro inena kae ok inyal nindo otieno. Samoro inena ka kata iwuotho e kind osiepeni kwe onge. In e kind mon weteni kwe onge. Ah, wawuoyo gi chi liel moro ma chunye chandore, oonge kwe nikech anyuola nomaye mwandu temo tieko. Ma nyalo gima nyalo kelo ni kwe, nyalo kelo ni tuo mar chuny maonge kwe. To kawuono akelo Yesu Rabi. Aluonge ga ni Jakondo Mbolo osiep Lazaro. Entiere ka obiro romo gi ng'ato mawacho ni ne pastor, an ema chunya onge kwe, ok anindo otieno. To ka kuoda akelo Yesu jakel kwe. Aluonge ni sule mar okinyi. En kende ema en gi ratiro mar kelo kwe dhod chunyi mama. Iwinjo? En kende jaduong', en ema en gi ratiro mar kelo kwe chunyi kawuono. Kata nyako kata kijana manena ka sani. Nikech japuonj ok riambi ok olokre. Omiyo muma mar Jeremaya nowacho wach moro. Wasomie kodi Jeremaya. Jeremaya 2. Wachako kare 2. Nowacho wach moro kanyo. Omiyo Jeremaya nowacho niya, 2 wang'e wacho 2 kare 2 wacho niya, Ruoth nopenjo niya, ang'o misin to ok ituo? Nyaka bed ni chunyi chandore. Apako Yesu riba. Apako Yesu japuonj. Apako Yesu sule mar okinyi. Jeremaya nowacho wach moro ni ang'o momiyo chunyi chandore? Ang'o momiyo isin to ok ituo? Nyaka bed ni chunyi chandore. Kare nitie ng'ama nena ka sani ma osin to ok otuo. Kare en gi chuny mar chandruok. Wawuoyo gi mama moro sani. Wawuoyo gi jaduong' moro sani. Wawuoyo gi nyako moro sani kata kijana moro ma wacho ni pastor an ema sin to ok atuo. Nyaka bed ni chunyi chandore. Akia ni en ng'a mawacho ni en pastor, an ema chunya chandore. Muma wacho niya, ang'o mi isin to ok ituo? Nyaka bed ni chunyi chandore. Kane awinjo kamano, luoro nomaka. Nadwoko ruoth niya, Ruoth, mondo idag aming'a, akuyo nikech dala moike kwerena odong' nono. Kendo dhorangeye osewang' gi mach. Wawuoye gi ng'ama osin to ok tuo. Mawacho ni ne pastor, an ema chunya chandore. Dabed mamor nadi, Nyasaye. Dabed mamor nadi ka tuo ketho denda kama malich. Dabed mamor nadi ka asetinda muonyo yath, lokruok onge. Dabed mamor nadi, a Nyasaye, ka dakteche osewacho ni tuonani abiro muonyo yath nyaka giko, nyaka tho adhi e lo. Dabed mamor nadi, a Nyasaye, ka korona omako piny, duoko onge, dhano tho ka lo. Dabed mamor nadi, to kawuono akelo Yesu Rabi. Wawuoye gi chunje matuo. Jeremaya, Nehemaya nokoro. Dabed mamor nadi, a Nyasaye, akuyo nikech dala moike kwerena odong' nono. Dabed mamor nadi, ka dalawa waiko higa ka higa. Dabed mamor nadi, ka tuo ketho denda ma ok anyal chango. Dabed mamor nadi, ka asemanyo tich, tinyisa ni tich onge. Dabed mamor nadi, ka asemanyo tich, inyisa ni kuja kesho. Dabed mamor nadi, ka asemanyo tich, to ma kama nantie noriemba. Dabed mamor nadi, a Nyasaye. Kawuono akelo Nyasach loch mawinjo kabiro lamogo ng'ato. Dabed mamor nadi ka jachien okethona tich manatiyo. Dabed mamor nadi kosiepo oringo weya, ka dhak chiega mana kendo weya nikech tija norumo. Dabed mamor nadi? Ah, we kawuono awuoye gi ng'ama okuyo nikech Nyasaye kelo tich kawuono, Nyasaye kelo chang kawuono. Dabed mamor nadi? Ah, Nyasaye, ka asemanyo tich, mamanyo tich olokore tich, dabed mamor nadi? To kawuono akelo Yesu Rabi. Aluonge ga ni osiep Lazaro sule mar okinyi. Aluonge ga ni chieng' jamondo. Kawuono ikore mar timo ne ng'ato. Mawacho adier ni pasa an ema aonge kwe dhood chunya. Dabed mamor nadi? A Nyasaye. Dabed mamor nadi ka kwe onge oda? Dabed mamor nadi? A Nyasach loch. Dabed mamor nadi Nyasaye? Katinda ywak odiochieng' gotieno. An aonge kwe from Monday to Sunday. Aonge kwe from January to December. Aonge kwe odiochieng' gotieno. Dabed mamor nadi Nyasaye? To kawuono abiro lamo gi ng'ato. Mawacho adier ni pastor, an ema aonge kwe dhood chunya. To kawuono akelo Nyasach loch. Nyasaye man gi teko. Aluonge gano osiep Lazaro sune mar okinyi. Dabed mamor nadi? Ka chuora mane okenda tinde luonga ni ng'atni. Dabed mamor nadi ka chiega mana kendo tinde luonga ni ng'atni. Dabed mamor nadi Nyasaye ka chiega mana kendo kahero tinde luonga ni gini. Dabed mamor nadi Nyasaye ka dichuo nindo e bedroom to an anindo e sitting room. Dabed mamor nadi Nyasaye. Ah. Kawuono akelo Nyasach loch. Nyasaye manyalo timo ono gi ranyisi. Nyasaye manyalo kelo kwe ne chuny machandore. Dabed mamor nadi Nyasaye. Dabed mamor nadi. Eh, kanindo oko aonge kwe. To kawuono akelo Nyasach loch. Nyasaye mar man gi teko. Akuyo nikech dala moiki kwerena odong' nono. Akia ni ng'ato kuyo nikech wach mane. Dabed mamor nadi, a Nyasaye, dabed mamor nadi katinda manyo ng'etna mondo mi okenda to onge ng'ama penja nyaka nyinga. Dabed mamor nadi Nyasaye. Ka nyiminena maluwo osekendi modhi tedo te to an adong'. Dabed mamor nadi Nyasaye ka anyuolo nyithindo ang'wen ma ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Dabed mamor nadi Nyasaye ka tinde iluonga nodhi oduogo. A Nyasach loch. Dabed mamor nadi Nyasaye ka tinde kata ng'ama penja nyinga onga onge. Dabed mamor nadi Nyasaye. A Nyasach loch. Kawuono akelo Nyasaye man gi teko. Ma Muma wacho ni ok en dhano ma doriambi. Be ok en wuod dhano ma dolokre. Kawuono biro romo gi ng'ato e studio ka. Ma wacho adier ni pacha an ema aonge kwe. Kendo kwe adier onge dhood chunya. Dabed mamor nadi? A Nyasaye. Ndiko wacho niya, akuyo nikech dala mane oike kwerena odong' nono. Akia ni wach mane ma ng'ato kuyone. Kata ng'ama penja nyinga onge. Akuyo Nyasacha loch. To kawuono Zaburi 107 ma ok adhi somo wacho niya, ni Ruoth Nyasaye biro miya dala manyalo dakie. Zaburi 107. A Ruoth Nyasaye, akuyo ma ok anyal yudo dala manyalo dakie. To kawuono Nyasaye kelo kwe. Akia ni ng'ato be wacho wacho ni pastor, an ema kuyo. Dabed mamor nade Nyasaye ka asemanyo nyathi ndalo mathoth to ok ayudi. Dabed mamor nade Nyasaye ka tinde amadho yath. Ah, to lokruok onge. Dabed mamor nade Nyasaye ka tinde asedhi nyaka ir dakteche miluongo ni gynecologist mong'e somo i mine te to duoko onge. Dabed mamor nade Nyasaye ka tinde chworo riemba nikech ok ating'o ok anyuolo nyathi. Dabed mamor nade ka dala mana atede tinde mon onyiera nikech aonge nyathi. Dabed mamor nade kosiepe oringo weya te nyaka jire nikech aonge nyathi. Iwinjo kawuono Nyasaye kelo nyathi e yor ono. Wawuoye gi jomoko mawacho adier ni pasta, an ema aonge kwe dhood chunya, to kawuono awinjo ka Yesu biro kelo kwe. Ondikie e Muma mar Samuel mokwongo, Ana ne chunye chandore, noonge nyathi, omiyo Elkana nokendo, ne en nyaka gi nyieke, nochaye, nojare, nong'udh kuome olawa, to Nyasaye ma jabiro chien nodwoko ansa. Akia ni ng'ama wachne ni pastor, akuyo nikech ok anyal bedo gi nyathi. To kawuono Ana noyudo, kata in bende ibiro yudo. A Nyasach loch, kawuono onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Dabed mamor nade Nyasaye? A Nyasaye, dabed mamor nade? A Ruodh ngima, dabed mamor nade? Ka akendo to mon weya aweya. Dabed mamor nade Nyasaye? Hey, ka akendo to apango ni higani to nyaka kendi to kethore aketha. Dabed mamor nade ka aonge kwe e kinda gi jaoda, chiega mana kendo ka ahero. Dabed mamor nade? A Nyasaye. Wawuoye gi ng'ato ma chunye chandore kawuono. Mawacho adier ni pastor, an ema chunya onge kwe kendo tuo. Dabed mamor nade? A Nyasaye, dabed mamor nade? A Nyasacha loch, ka chwo wetena kijende wetena nigi mon to an aonge dhako. Dabed mamor nade? Iwinjo kawuono Nyasaye nigi dwoko. Akia ni ng'ama wacho adier ni pastor, awinjo ka weche miwacho dhi gi dhood chunya. Dabed mamor nade ka chwo wetena nyiera ni ok anyal bedo gi ot? Dabed mamor nade Nyasaye ka ohala mana achako opodho? Dabed mamor nade Nyasaye ka an achako ohala to nyaka podhi? Dabed mamor nade Nyasaye to gope opong'a kendo luora ka guogi? Dabed mamor nade Nyasaye kachako ohala ni to ma nyaka lwar piny? Dabed mamor nade Nyasaye ka osiepena ohala gi dhi maber to an mar ok nyal? Dabed mamor nade? To kawuono ndiko wacho niya, akelo Yesu Rabi, osiep Lazaro sule mar okinyi, aduoge ga dichieng' jamondo. Kawuono ikore mar kelo kwe kendo chuny machandore. Akia ni ng'ato be winja mawacho adier ni pastor, an ema kara aonge mor. Pastor, an ema kuyo. An ema aonge kwe. Akia ni en wach mane machandi mama. Akia ni en wach mane machandi jaduong'. Akia ni en wach mane machandi kijana. Akia ni en wach mane machandi nyako. Nikech kawuono akelo Yesu ma jakel kwe. Dabed mamor nade? Ah, Nyasaye dabed mamor nade? To kong'o orano dalana. Dabed mamor nade Nyasaye? To kong'o omako jaoda nindo nyaka oko. Dabed mamor nade Nyasaye? To kong'o omiyo chworo we tich. Dabed mamor nade Nyasaye? To kong'o omiyo ok nyal ndika permanent. Dabed mamor nade a Nyasaye? To kong'o orano dalana. Nyithinda nosomo to onge breakthrough. Dabed mamor nade? Wawuoye gi chuny matuo kawuono nikech abiro lamo gi ng'ato ma wacho adier ni pastor, an ema kuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya lit. Kawuono akelo Yesu, akelo Jabi, akelo osiep Lazaro, akelo Jakondo Mula. Obiro donjo kawuono, obiro timoni. Haijalishi ni in e piny mane, nikech awinjo tie mare e studio ka. Dabed mamor nade Nyasaye? Dabed mamor nade Nyasacha loch? Kapago mondo mi adhi agedi to ok anyal gedo. Dabed Dabed mamor nadi Nyasaye? Dabed mamor nadi Nyasaye? Asenyiewo nyaka musumari nyaka mabati ni piny mondo mi achak wuoth mondo abi adhi agedi otamore. Dabed mamor nadi Nyasaye? To ada alal kapango jaod ok nyal dhi gedo na dala. Dabed mamor nadi Nyasaye? Kawuono awinjo ka dwoko yudore. Dabed mamor nadi? To osiepena ogero ute madongo miluongo ni Mareba, to an jachien oketa nagero malit osiko. Dabed mamor nadi? Kawuono akelo Yesu Rabi. Aluonge ga ni osiep Lazaro. Aluonge ga ni sule mar okinyi. Aluonge ga ni chieng' jamondo. Entiere ka, obiro time e studio ka. Dabed mamor nadi? Ah, ka nyiminena maluwa osenyuom dhok te, to an to podi. Dabed mamor nadi Nyasaye? Dabed mamor nadi? Dabed mamor nadi Nyasaye? Ka tinde minwa nyagi nera osewacho ni atino nyathina chuori okelie kata diel mondo iyaw ne joweteni. Dabed mamor nadi? Ah, kawuono abiro lamo gi ng'ato. Dabed mamor nadi? Apango mondo abi adhi adhi anyuom chiega to tamore. Kawuono abiro lamo gi ng'ato ma wacho adier ni pasta, an ema chunya chandore. Dabed mamor nadi kadong' chi liel to chuo kayuocha mano wacho ni odwa wabiro chung' kodi to ka koseik chuora to gimayi nyaka mwandu ni te dabed mamor nadi tadong' chi liel to kata ot madonje onge tabed mamor nadi kawuono abiro lamo gi ng'ato ma wacho adier ne pasta an ema kuyo ma ok anyal bedo mamor nikech jachien osesando kit ngimana to kawuono awinjo ka rabi nitie osiep Lazaro nitie ang'wen wacho niya napenjo ruoth niya Napenjo ruoth ni, koro idwaro mondo mi atimni ang'o? Ruoth nopenja niya, koro idwaro ni mondo atimni ang'o? Nalamo Nyasach polo, nalamo Nyasach polo, ma wacho ne ruoth niya, kalong'oni kendo kiyie koda to yie adog Juda nyaka dala manoyike kwerena mondo achak agere kendo. A Ruoth, kalong'oni, Nyasaye man gi teko. A Ruoth Nyasaye, kalong'oni, to yie ichaka ichanga kawuono. A Ruoth Nyasaye, kalong'oni, to kawuono miya nyathi. A Ruoth Nyasaye, kalong'oni, to kawuono miya tich. A Ruoth Nyasaye, kalong'oni, to gola e dhier. A Ruoth Nyasaye, kalong'oni to golie kong'o moserano dalane kata odani. A Ruoth Nyasaye, kalong'oni to kelie kwe oda kawuono. A Ruoth Nyasaye, kalong'oni to yie anyuola mane osenyiera ochako ne ka chung' kendo. A Ruoth Nyasaye, kalong'oni to golna wichkuot. Awinjo kadwa lamo gi ng'ato ma wacho adier ni pasta, awinjo tie mare kawuono. A Ruoth Nyasaye kalong'oni, adwa nalamie gi ng'ato mawinjo kosekawo yie nikech ruoth nopenja niya ruoth nopenja niya koro idwaro mondo mi atimni ang'o nalamo nyasach polo mawacho ne ruoth ni kalong'oni to yie ichanga kendo awinjo kadwa lamo gi ng'ato oseikore e studio ka Awinjo tie mare kawuono. A Ruoth Nyasaye kalong'oni to parie mamani. A Ruoth Nyasaye kalong'oni to parie jaduong'ni. A Ruoth Nyasaye kalong'oni to parie kijanani. A Ruoth Nyasaye kalong'oni to parie nyakoni. Adwa nalamie kodi. Haijalishi ni in e piny mane, we ane gima itimo. Kinyalo mako TV timaki. Kinyalo kawo yie kama intieno to kawe yie. Kama ine ni betieno, kawa kawa yie. Nikech ndiko wacho niya, Nyasachwa bado ok chiek, be itiyo kodino mamone biro kama intie. Alamo ni Nyasaye, mak TV, go chongi piny, tikaw yie. Erokamano Nyasach loch. Akawo mamani akete lweti, akawo jaduong'ni akete lweti, akawo kijanani akete lweti, akawo nyakoni akete lweti. Japuonj ne e chunye mane chandore wach moro japuonj. Ka en chang to change Nyasaye, ka en kwe to miye kwe Nyasaye, ka en nyathi to miye nyathi Nyasaye, ka en tich to miye tich Nyasaye, ka en kong'o mar dala manogo dala Nyasaye keth chunye mag kong'o. Alamo ka an gi yie ni timo ne jalni e nying Yesu ma jawar. Erokamano janeno. Mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumu, Kisumu County. E gweng' miluongo ni Kogony, but Okorogonda School. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Ji osekawo nambana moyudo konyruok kendo an gi yie ni kaka aselamo kodi ni iseyudo. Jal moro ne nena ka ajawachoga wachno, nokawo akawa yie to noyudo gimodwaro. Nambana ringo piny kanyo, entiere kanyo, en 0726 84 39 41. Anwoyo 0726 84 39 41. Namba na machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Ka ok kamano to watudre e sach Nyasaye. May God bless you. Thank you.